Oimorenya koromga juange no mara enirio makare tarika empire koda uchiel dueno mara pagachiel ganario prario kod angwen dijana bende koro waiko ni weche mathoth mosebedo kotuche pacho kanya koromga juang parne duol kata duon bura mar ODM chano yiero mar odiochieng' no makiny en gina bende koro wakete wang'o mar nyisi kaka yiero bedo pane ma en duon bura mosebedo kokwako piny luo miyo wakete wang'o koromga juang maketi ng'iyo kotenre kod chenro mar dhi mbele no atemo timo mano motise ni limbe mokwongo kapok otime omiyo Walter Nyambaga osolwach ne yo makare ahinya cheno ni maro imore kachiel gi weche moko nyakoromga juang mosebedo katimore pacho kanya kamago mag tuke okodo mbaka wantie live mar ote machuo kariyo hade ka chano ka bende wantie live Facebook Ramogi TV Kenya Ramogi TV K imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya bende mbuiwa mar YouTube Magethon beche mpaka leo hatujaagiza tena sukari kutoka nje kwa sababu nyinyi watu ambao ni wakulima wa miwa mumefanya kazi mzuri. Jatend piny Kenya William Ruto yudo rwak maduogo chunye kano chope chuny boma ma Kisumu. Gima wadhi timo e polling stations te mantie Kenya mangima en kwe. Jo ODM kwano seche manok to donje yiero margi ma ochan kiny e kinde mamoko kuom jochung' to nyiso luoro kadwane kik mibadhi donjie. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health facility services. Piny owacho yango ni chenro mar thieth ne ogande bwagulu mar SHIF idhi tim nyaka osiptende mag level 4 mana kaka level 3 kod level 2. Machiegni nyakoromga juang jaloko maro en Belinda Adhiambo nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto oyawo chunye kendo dok ne ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga kuom reso serikal mare Elak Nyang'. Kotwa kod jopiny e kaunti ma Kisumu, Ruto jiwo oganda joluo kod jokenya mamoko mondo mi osil lwedo serikal mare mokelo kanyakla duon bura mar ODM kaka yo mar kelo jokenya duto kanyakla kendo tika kwede mag dhoudi e thurka. Kaka jafwambo marwa Chris Owino olero, rweko mar Ruto Kisumu e yo manyangafu omede teko kaluwore gi liet ma siasa masane dhi ataro kode e masawa mar piny Kenya. E kinde ni ma adundo mare tuomore gi chunye ewi ombulu milion 4 mag gwenge mag masawa manenore kama osebayo nyong, jatend piny William Ruto odok kendo e gwenge mag Kondele e kisera mar pong'o chondo mare gi ombulu mag oganda luo. E flyover ma Kondele e boma ma Kisumu mong'ere kaka ratil mar pimo liet kod ng'ich mar siasa e gwenge ma Kaluo, jatend piny oyawo chunye kendo wacho ni sirikal mare odiedo e kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. Ruto opimo sir mar Raila e kindeni kaka yo mar duoko lwedo bang' kane osiro Raila e yiero mar 2007 e kinde mane gin kanyakla e duon bura mar ODM. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe rombo ipimo kod yunya wadgi, Ruto odhi nyime kod goyo debe ne Raila Odinga mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC. Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Kaluwore gi yamo mapek mosebedo ka yiengo telo mare e dweche bura mokalo, Ruto odhi nyime kod sero oganda luo mondo sir lwedo piny owacho mare. Si hii serikali tumeunda ya broad based, hii ya broad based, si tumekubaliana tuunganishe wa Kenya wote? Nyinyi watu wa Kisumu mko ndani, munasema wakule Mombasa wawe ndani, wakule Nairobi wawe ndani, wa Bonde la Ufa wawe ndani, wa kutoka Central wawe ndani, North Eastern wawe ndani,
Eastern Province wawe ndani, ndio tujenge Kenya strong. Girieko, Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag akwede pacho kae ka owacho ni ok obiye mondo ng'ato opog oganda jo Kenya. Nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana? Chris Owino, Ramogi TV. Riwruok mar kanisa mar Kenya Coalition of Church Alliance and Ministries kwa jatend piny Kenya William Ruto wek medo singo ne jo Kenya kapok otimo mano singo ndalo mag campaigns. Bende gikwa jatend piny mondo mi oketo kenge mag rakore gi midhiero mokwako sectors mag somo, thieth kod arita kaachiel gi weche mag mibadhi mosebedo karocho chenro mag dongruok e thurka. Gimiyo jatend piny bende owinjo bed ni riwo wi oganda ni mare ne osimbo mar kwe seche maliet mar siasa medo chwakore pacho kae. We wish from the onset to categorically reject any suggestion or any perception that we are to blame as the church for the government's failure to meet the expectation of its citizens. We wish to commend His Excellency the President for taking a bold step to order the cancellation of the JKIA and Ketraco Adani contracts. While it is regrettable that the decision was not taken much earlier, we believe it's always right to do the right thing. Mr. President, Kenyans are hurting economically. A sick population cannot be expected to meaningfully contribute to national development. The delay in reconstituting the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is an issue that must be addressed urgently. There seems to be a general feeling from Kenyans that the top leadership is involved in corruption, and that's why it is condoning this evil and shielding those who are found culpable. Kaodong seche manok to duond bura mar ODM tao yiero mag jotend duond bura no e gwenge ma pacho ka ikruok dhi nyime e kinde ma jokanyo kwayo ni yiero no tim e yo ma uyanga kendo maonge kod mibadhi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. Kaka yoro nyiso ng'ur margi wi jogo ma ochung' ne yiero mag kor gwenge kendo golo duoko mag yiero e counties. Chung' e lemo mar kom counties ma Nairobi Georgia Ladwa golo ng'ur ni bod mar yiero mochwe kom kod Emilia Awita nyaka ikre ne rakruok kodgi kaponi ok oloki apisas mochung' ne yiero kata returning officer kaluwore ni giseyudo maling'ling ni jogo nyalo nindo nyakonchiel e tayo chenro no. Na tutakubali uchaguzi wa ukora ifanyike Nairobi. Yes. Sisi tunaongea haswa mambo ya Nairobi County. Kwa hivyo tunataka uchaguzi ambao utafanywa ufanywe kwa njia mzuri. Jomoko ntima dwa chamani mondo giwango kombe to giringi lal. Ni yiero kwanya yiera ndoke. Okonyal. E county ma Migori kar chung' od bura ma Uriri. Ikruok ma kamano gi yango ni kare. Mak mana ni gisiemo jok ma ne osewuok e duond bura mar ODM. Ni kik tem kelo machienglo e kinde yiero mag jotelo mag chama e kor gwenge. Ni mar ne gisebalo kod chama. Wang'eyo ni urichwa ka wasebedo gi challenges moko chien kocha. Odwaro ni ng'ata mano seringo kani weyo chama. To kik ichandwa ka kiny wayiero. Jakom ODM mar Kojolo Walter Owino okone kaluwore kod muya mag tulo maliekore sub county Marongo mondo kwedi motegno kendo kaw kang' ne rowere manyalo rocho yiero. Wadwa tim yiero mar kwe maonge gi tulo moro amora. Jomoko yudo okaw gi kwe, jomo yudo bendo dhi otine jomo yierogi e yo maber. Jo Migori watimuru yiero mar kwe. Winjo ka tulo moko nitie mosetimore Rongo, akwayo ni mano bed mogik. Kiny ka wadhi e yiero kik wabed gi weche na ma waneno kotimore Rongo godiochieng' ka. E kaunti ma Homa Bay, jokanyo kone jopiny kod jochung' mondo ket kwe kendo kaw ting' mar rito lwasi mar yiero e kinde chenro no. E kinde matendo jiende kotelnegi kod Caroline Awidhi, Robert Ouko onyiso ni dongo mar ODM kendo singo keto sir mag demokrasia e chama. Nikech gik moko duto mwatimo pa polling stations ema kelo dongruok. Kendo wakwachi ni joma mine olar positions mag mine kendo mag chuo gi compete kabisa. County ma Siaya,
Jokanyo koni giseyudo maling'ling ni ojende moko ichan pidhi e kuonde mag luto ombulu mondo muoch tulo kendo rocho chenro no gino magikoni ok gibiyie kata matin. Kotelnegi kod Mary Miduri to kod Jared Ogutu kanyakla kod Otoyo Chambe gisingo bedo akicha. Wawinjo ni bondo waka jomoko sepango ni kiny ketho yiero wakwerogi kendo wakwero MCS mosewuok gi wach mar basari mabondo ni kok yiero ng'at madwaro to kobimi basari. Jodak ma Mombasa bende ogolo duondgi kadwaro ni mondo ratiro to kod adiera ema mondo lu makare ne jok mochung' kadwaro lemo mag tend duond bura mar chama mar ODM e kor gwenge. Onge ng'ata ng'ata ma kik bed gi wasiwasi. This time wadhi time mopogore gi kaka osabedi kitime gachien. Joma ng'eny nigi pende keso mopogore opogore. Wan gadier ni yiero dhi timore. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Ten Mbalariany ma Moi koro wacho ni mbalariany no biro dwaro thuolo malach mar mondo mi hoyo duoko mochwere ne achiedh nade manoro tat somo no. Oboke mare Ten Mbalariany no lero ni wich bar maduong' magisebedo godo en nok mar omenda makoro osemiyo omenda magichoko tin mohewo omenda magitiyo godo e tawo chenro mag mbalariany no. To kaka Simfros Okinda lero no Ten Mbalariany no bende okwedo weche maliekore ni omenda maromo bilion 2.2 mag dongruok e mbalariany no noti godo marach. Mbalariany ma Moi University. Kar tat somo ma kuom thuolo malach osegolo yawuoyi kod nyiri ma wiyegi otimo jere e lony mopogore opogore pacho ka. Sani koro nitiere otanda ma midekre ka achiedh nade maka kod kocha nure. Ka penjo maduong' en ni to ang'o marach? Kuku mar Ten Mbalariany no kata University Council kawuono wuok oko mar lero ni wich bar maduong' mosebedo ka hinyo mbalariany no kuom thuolo mar higni 10 gi wiye en nok mar omenda. E oboke ne ute fwambo Ten Mbalariany no lero ni omenda magichoko osebedo ka dok piny kipimo kod omenda magitiyo godo. Gilero ni sirikal osebedo ka duoko piny omenda ma ichiwo e wi japuonjre ka japuonjre kowuok e 80% mar kit somo nyaka e 38%. Jakom mar Ten Moi Humphrey Kimani lero ni dag omenda machwe ma mbalariany osebedo ka geno en jopuonjre machudo kigen. Kata kamano kwan mar jopuonjre ma kamagi bende osebedo mana ka dok piny. Ataro mar kako osebedo ka wachore ni mbalariany osebedo ka ng'ado omenda mag aheri kod chudo mamoko e wi osach jotije to ok ter kama owinjore. Kimani olero ni mbalariany osebedo kod omenda matin ma ok romo sara kendo gisebedo mana ka giyudo omenda maromo chulo sara ma hie. Kamano bende e wi lipot ni mbalariany no ne otiyo marach kod omenda maromo bilion 2.2 manonego tigodo e gedo kendo bero mbalariany no. Ten Mbalariany no wacho ni chenro no itimo kod kembe mopogore mag ji giwegi kendo nonro ma duol mar EACC timo en to bende ragno nochiwe yo makare kosoyo. Ten Mbalariany no koro ni kod geno ni sirikal kod jokanyo mamoko biro medo sire mondo chako chunge tiende kendo rieny kaka kinde mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Oganda jo Kenya koro biro yudo thieth kokadho kuom manyien mar SHIF e osiptende mag level 4 kaka achiel kuom yore mag kelo fungruok e sekta mar thieth. Man lendo mochiw gi tenda gulu mar SHA moloso kaluwore ni e kinde mosekalo ute thieth mag level 2 kod level 3 ema ne chiwo thieth mag tuoche matindo miluongo ni primary health care. Ifinya Kedi negiler. Koloso gi jofwambo, jatatije mar kojolo mar SHA Robert Ngasira owacho ni oganda jo Kenya biro chako yudo thieth mar tuoche matindo e ute thieth manie rang'iny mag level 4. Bende kolero ni sirikal dhi diero osiptende mowinjore ota chenro makamago mana kaka mag level 3 kod level 2. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health services. This has eased the pressure that was on the ground, and we are happy that many members of the public are now able to access primary health care services across the country. E kindego, Ngasira omedo ni gisechiwo kwan omenda maromo bilion 3.7 ne ute thieth mopogore. Kuom mano, bilion 1.25 ochwal mar chulo gope mag okumba machon mar NHIF, bilion 1.1 mar chulo gope mag chenro mar Linda Mama kod bilion 1.35 mochwal ne ute thieth mathiedho tuoche matindo. 1.25 being against the pending NHIF claims, 1.1 against the Linda Mama program, and then we have disbursed 1.35
for primary health, bringing the total 3.7. Omedo ni nyaka ne okumba mar SHA chak tich e dwe mar 10 higani, kwan omenda mar gope duto mosekunore osechopo bilion 3.7 ma bende gichano chulo bathe giko jumani. Before the end of this week, we shall be disbursing against the SHA claims. To date, we have close to 3.7 billion in amounts in claims generated since we rolled out to SHA. So we shall be disbursing against some of those claims before the end of the week. Ingasira ochiwo ler kowacho ni jotich mane ni e bwo kumba machon mar NHIF nochwal ne duol mochung' ne jotije sirikal kata Public Service Commission. Kata kamano, riwruogno nodwoko gi ne SHA kuom thuolo mar dweche 6 mar chiwo thuolo mar nono lony margi e tiyo ne okumba mar SHA. Tokma, jotich mofweny lony margi kaka mae rang'iny mamalo biro tiyo ne okumba mar SHA kama moko biro dok Public Service Commission mondo mi oketgi e sectors mopogore mag piny owacho. Effective 22nd of this month, all the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment in any other public organization. Magi duto timore kata obedo ni thoth oganda pod nigi ywak ni okumba mar thieth manyien mar SHA nigi ng'ikruok. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar kembe mag thedho mwandu onyiso piny owacho mondo mi odin rode mag kwalo omenda mag jopiny kaka yo mar yudo omenda moromo mag chwalo chenro mag dongruok kar thung'o oganda jo Kenya gi osuru manyien. Agilose nyim komiti mar od bura mochung' ne omenda e paro mar chike manyien mag choko osuru. Kembego wacho ni piny owacho lalo omenda maromo bilion 3 kodiochieng' kokalo e weche mag mibadhi. I have to use the finance minister word, Mr. Badi, saying 2 billion are lost every day. And we believe it's 3 billion with especially housing levy and slowly SHIF coming in. Do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes. Business has serious problem, cash flow problem. I think nobody's understanding that collecting tax is one thing, how the tax are utilized. And I'll just tell you, in the last 3 months, we have had Kentrade charging $10 per entry. First of all, why do they charge in dollar? Are we a dollar economy or Kenya shilling? Some of them are not actually manufacturing. They just import the finished product and repackage. And that's why we are trying to do this, because a few of them that are trying to be actually manufacturing are not able to be competitive because, there are some economies that have, whether it is cheaper loans or cheaper energy or something like that. So these our local products are not able to compete in the market. It's the arrogance that came out of members of parliament. And many people commented on it, that if this is the way they are talking, then this thing must be bad. Please, plead with your members. Daika na paga biro nyakoro mga juang bangsa dek marotieno chenro eno imore hero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV kapo wakao yu anakwamo kum pachukae kama utingo para mogolo kanyo gi youth leader Brian Omolo Maya Jesus Evangelical Church Nyahera wachoni entie kodwa e chenro. Eri kondemo ka chunge Kanyamkago wachoni en gimino de Winnie Nyaramoyo kode Kadem wachoni Ruto pango wach singo mage to kata kamano singo gi gin singo mwacho ni ok chop ngang. Haya neno bende Janabi Weni Masaya wacho ni shift to tek akoro sani ka miyo nyuol to yani kanyo to ikonye gi 5,000 owuok wacho ni wuok SHA tek negi. Haya pesa mag SHA gi wacho ni mondo mi giwuogi ok yot. Neno bende Auki Diboka ntie Ulanda wacho ni entie kodwa wacho no yie gi Ruto omeda konyo Nyanza
Wachoni piny mar Nyanza pod ni chien ahinya gwenge ma Kaluo omeda diro oganda Kaluo mondo mi bende Kaluo bede gi dongruoge moko. Isaac Najis wachoni Ramogi TV neno maler gwenge ma Rongo. Eric Ojijo mano pastor wachoni en pastor mar New Life wachoni oseket Ramogi TV kata kamano weche mag siasa modhieno no kaka ochuchi pacho kae. Brother Favor Joel Onyango wacho kacha ni entiere kanyo gin kanyo gi wuon gi Nelson Oduor min gi Judith Oduor Jayande Mohero Samson Juma mar Vosh Pastor ne David Omondi mar Nyabera Vosh kod Brother Samuel Ochieng. Nyaruto winja duond kanisa wacho ni entiere Ngonga Awendo Migori County wacho ni gin kaka jodolo gidwa mondo Ruto med winjo duond kanisa mondo mi rangi weche go manyalo hinyo jopiny bende kanisa kwele. Ronald Yambo Jandhiwa wacho kacha ni entiere Sanganye Tea Factory mano Nyaramba Nyamira County en gosiep ne Jojo Dhiambo moso min gi Grace Yambo giduto gimora ahinya kaachiel gi wuon gi bende Paul Yambo. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni Ramogi TV loud and clear. James Waringa wacho ni entiere Oksiaya wacho kanyo ni min gi Margaret Waringa gowad gi Bernard Waringa gintiere kaachiel kod Mike Nundu akelo gimora ahinya gi chendo ni mar oimore odhiambo makawuono bende aneno kanyo ote kanyo moora wacho kanyo ni omor ahinya gi news kata kamano wacho no sio riwruok mar kanise ok wacho nyinge kanyo kata kamano wacho ni let the government deliver to the public ero kamano ahinya. Min pilot mar Ndhiwa wacho kacha ni entie kodwa ni jakom jopur tiang' ma Ndhiwa Rafael Owino otiri gimora ahinya gi chendo ero kamano ahinya kuom ket Ramogi TV neno kanyo ote kanyo moora kanyo gi Samuel Owida. Samuel wacho kacha ni oneno ka jatend piny ilo sani omako moya ochunye ne jakom Raila Amolo Odinga wacho ni Raila nyocha orese ma omiyo sirikande ochung' gima jowa ma opod ne gileme sirikal nyako tem matek mondo mi tim en ni mondo gikel mwandu mag piny owacho okelne oganda Luo bende mapiyo mondo mi dongruoge okony ka oganda Luo. Wacho ni broad based government en dhera riemba thuolo tin ochumi bende rach to kaka wabiro bedo tok yiero magana 2024 ng'amo ng'eyo onge. Wacho ni koro oganda mwa osechwalore but sirikal okaw mwandu kata ir der ariemba mondo mi okel pacho mano ote mol kanyo gi Samuel Owida. Geno maro en ni ote makamano chopo ne oganda anyata jotelo ma bende koro osedo thuolo mochore machiegni gi sirikal mano kano e pach jopiny. Meshako Owino wacho ni Alege Malele entiere kodwa kanyo no bende Otis nyakwa Nyawadi kantie Sindo Mwalo wacho kanyo ni weche chope makare ogomos ne Moi Girls Sindo kuom to japuonj Mr Mugaka wacho ni wach malta ahinya magoyo mos ahinya ne skul ma Moi Girls kuom to japuonj Mugaka Nyasaye mondo mi oket chunye kama kokwe. Davis Beckham wacho ni ok jite mane dhir Yesu ne dhi winjo wach maler mowuok kuom Nyasaye wacho ni moko to ne dhi mana teme ka penjo wacho ni oganda bed motang' ogongero no to wacho kanyo ni oneno Ramogi 18 haya Jeff erokamano oyo matin nyakoro mgajang main Ramogi TV chenro eno imore med chwalo ote magi wago koni mbaka winjie pachi in kaka janeno bende nikech in moyo in ngon kae pile ka pile kikini abor wadugo ndaka machoka ne gichendo ni maro imore. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo.
kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Egesa FM. Tarehe 27 Safaricom Furaha Caravan inaingia Luo Nyanza ikianzia Yala na kuelekea Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na kumalizia Bondo. Tuna zawadi kama DL, Gweno, simu na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala pamoja na Udoshja Suba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero matmanyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro mga jwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto notelo ne romo moyiedhi mar AFSNet ma obagi boma Kisumu magitwak ewi weche mag dongruok mamulo Afrika. E twak ma jotelo koriwo koda kama Ruto wuon na giyango moko kuom mijing'o ma sirikal ni godo e bero kembe mag kor gwenge. Gino
makoro gineno ni dhi miyo oganda mathoth thuolo mag tije. Bende olando chakruok mar gedo mar yawo karech makabonyo Kanyagwal kaachiel gi dhowedhe mamoko 10 e alwora mar Nam Dolwe gi dwaro mar bero yore lupo kod tieko chenro mar homo rech kowuok e pinje maoko. Jatend migawo mar omenda John Mbadi korka kore bende osingone tend counties ma pacho ka ne piny owacho oikore mar biro oro omenda ne counties e wang' sa. Not only within sectors but also across regional and sub-regional landscapes. With these opportunities, African sub-sovereign authorities must prepare to expand intra-African trade, investment and industrialization to help create jobs. As far as the national government is concerned, we don't have any arrears to counties, but something needs to be worked on. That is the control of budget and how that office can facilitate funds to leave the county revenue funds to the county governments. The Kabonyo fish facility here that will provide 7 million fingerlings every year is off to a start to make sure that we restock Lake Victoria and to make it much more viable for our fishermen and women. We are off to a start in the 10 landing sites along Lake Victoria from Busia all the way to Migori. We have now 7 new special economic zones for purposes of creating jobs for our young people, creating value for our products that we are producing, and making sure that we do more exports. Piny Kenya osego okang' maneno ni winjruok kaachiel kod tudruok kod pinje maoko bedo kare kaka yo mar chwalo dongruoge moting'o timo ohala, yudo thuolo makare yudo tije, yudo somo e pinje maoko, tego weche mag arita kwe to kod tego weche mag siasa. Magi oyange kinde nyasi mar hingo higni 60 e tudruok weche mag demokrasia motelie kod jatend migawo mochung'ne tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi. Koloso kod jofwambe kaunti ma Nairobi, Mudavadi wacho ni piny Kenya osenyayo weche mag kwe pinje kaka Sierra Leone, Liberia, DRC, South Sudan kaachiel kod piny mar Haiti. Kopogore kod ma, omedo ni betre mag piny Kenya osechwalo pinje 29 mag Afrika, pinje 14 e pinje mag Europa, 5 e piny mar Amerika e kind mamoko. Kenya today has 68 missions spread across the world, championing for the country's interests. These comprise 29 missions in Africa, 16 missions in the Asia and Middle East, 14 in Europe, 5 in Americas, and 1 in the Oceania. This diplomatic footprint also includes our offices in the United Nations capitals of Nairobi, New York, Geneva, and Paris. Over the years, Kenya has participated in 43 peacekeeping and peace support missions, including Yugoslavia, Cambodia, Iran, East Timor, Western Sahara, Sierra Leone, Liberia, the Democratic Republic of Congo, Somalia, South Sudan, and more recently, Haiti. Kegweng ma Hamisi od bura ma Shangamu Mombasa koro nitiere kod luoro mar gamo tuoche kaluwore gi pi minyaga masani oko kuonde gi mag dak. Magi koni timore kaluwore gi dinruok mag odundu matero pi taka. Kayuak gi ne tend county mondo mi ores gi midhiero magikale bende gikoni otamore nyuolo lemo. Tefo marwa Mombasa George Aoko nigidel kwa county ya Mombasa. En gweng' ma Bahati e od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa. Kichung' gi chien to inyalo paro ni pi oula e mokwako utegi, to kiyuari machiegni, tik mager mar pi minyaga e mogoyo tachka. Tumekuwa na problem ya sewage almost 1 month. Na imetusumbua sana madamu hatulali, huwezi kutoka nje, huwezi kula ni harufu. Hiyo harufu vile mnavyoona hiyo sewage ikiwa tunateseka si kukula, manake tumbo simenjaa kabisa. Tukawa tumeita watu wa healthy, wote tumewaita mpaka watu wa county.
Wanakuja wanaangalia, wanapiga picha, but wanaenda, hakuna usaidizi wowote wanafanya kwetu. Ile hii siweji imekuja imeziba hadi kwa nyumba. Hakuna pahali pa kutoka. Kinyezi wakati imenini hivyo kinyezi inatoka hata nje. Kukula huko ndani ni shida. Mbu ni kama nzi. Kwa nyumba usiku na mchana mbu ni kama nzi. So hakuna vile tunaweza tukasema ati tutoke nje kwa sababu nje kumejaa. Midhironi magikoni gisebedo godo e thuolo moheo dwe achiel sani en kaluwore gi dinruok mag odundu matero pi taka. Choo zote zinavuja kwa juu na choo hata ndani ya nyumba hatuwezi choo kwa sababu choo zimejaa, tuenda kwa majirani walio mbali. Hiyo blockage wamejaribu kuiangalia lakini hakuna kitu wametusaidia. Wanakuja wanafanya siku moja mbili wakiingia kwa hiyo block na ndio kesha yake inakuwa zaidi. So ya kila mtu wa misi yote inavaa kuingia hapa, but inakuja inablokia kwa hii hapa ndani. Ya hapa imefunga, so ya hapa ndani ndio inaleta uchafu yote ya watu wa misi. Luoro margi en ni kako kang mapiyo mar rakore gi wachno to tuoche biro nyorogi ka kuma ginyalo darie bende gikoni pod onge. Watu wetu ni wagonjwa, wanapata vifua, homa hazitoki, mafua hayatoki kwa sababu ya hii sewage. Sasa tujui tutaenda wapi sisi? Maana serikali tumejaribu kulia kwa madio kila mahali lakini hatujaona suluhisho bado. Saizi hata mimi nilienda jana hospitalini, mimi nimeanza ugonjwa. Na ikinishika hivi kama ni mafua, mzee naye kwa sababu wako pale, naye tena anaweza muambukiza hii mafua. Tunaomba kama kuna usaidizi yoyote tunaweza saidiwa, tusaidiwe. Achiel kuom jogo masani pi yudinonegi en danini majahigni 90 masani ok yud welo kata mana wede manyalo lime. Jirande koni ne orese lak tho bang' gas mane otiyo godo muoch to kata ogo nduru to onge ng'ama ne nyalo riwo nikech pi minyagano. Kwa sababu imemshinda kuzima akachukua maji akaipiga. Kupiga hivi gasi ikafanya nini, kalipuka. Sasa ndio mimi nikakimbia pale, nikaenda nikamsaidia, nikamtoa nje kwanza. Kwa hiyo kinyezi tu hiyo. Naita kinyezi kwa sababu ni siweji ni kinyezi. Ndio nikamtoa nje nikarudi kwa nyumba nikamzimia hiyo gasi. Ubure kama kungekuwa singesikia sauti huyo nyanya saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ma ekit ngima ma jodak ma Hamisini osebedo kodakie. Minyaga oluoro mokwako ot moketo diere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Rokamana George Aoko ya Mombasa. Chenro mar ng'eyo gwenge wa kawuono nyakor Mgajuang warango sigand gweng' ma Ayueyo mantie kaunti ma Kisumu. Jafwambo mar Millicent Adhiambo oloso gi jopiny e alwora ma Ayueyo kendo oyango sigand nying gweng'no e machal kod mae. Nyakora Mgajuang machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa Jumani. Kalapalo mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya e gweng' ma Bom kuma Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu e gweng' kata center ma ong'ere ni Ayueyo mayudore e sub kaunti ma Nyando. Nyakoro magi ka isekadho kamoro ma iluongo ni Ayueyo, ang'o mabiro e pachi? We koro wawinjane na nonro mar Ayueyo kwachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak mawuok e alwora ma Ayueyo. Chake na Ayueyo nikech chon pi ne yweji ka jomoro kuonde gi pi nonego morumo te. Noyweyo odhigo koro mano chake na Ayueyo. Ndara ni ndalo mane koko lose ne pod onyien. Ajali ne timore ga mang'eny. Koro chal ni bedo ni ne ajali timore koro noyweyo ji emomiyo koro ni neno ni koro mondo wachake na Ayueyo. Ndalo mane pi pong' ka ne onge ng'ama nyalo kalo ka koro pi ne dhi gi udi manodak ji manodak kama chiegni pi ne dhigo kabisa. Pi ne yweyo udi mano miyo nochake Ayueyo. Ne nitie otho moro kachacha, otho maduong'. Koro othono ne ji ne yweye. Koro jaduong' moro ne nitie e Ayueyo ka ni Waswa. Jaduong'no niluongo ni Waswa, ne gin gojienda. Jaduong' ojienda. Koro gin mane gichako ka na Ayueyo. Gin mane gibedo piny ma gichako ka na Ayueyo nikech othono nigo e barasa kanyo malich. Nochake na Ayueyo kaluwore gi pi mosebedo ka pong' to mane mosebedo history ma ji ong'e na Ayueyo ka pi opong' koth ochwe. Ta Ayueyo ni ema pi yweyo ji, yweyo ute, yweyo gimoro amora. Emomiyo ka nochak na Ayueyo. Bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' ewi kaka gilieko kotenore kod nonro mar nying ma Ayueyo. We koro wawinjane na adieri motenore kod kuku mar wach. Gima dine mi chak gweng'ni ni Ayueyo kendo kaka ne ochakore. Ayueyo ne ochakore 1935. Pi ne pong' Suwaya. Ma koro ne ywero ji. Dhano ywak jamni ang'o. Kate makoro ne nying manolo kuma ne oketi ni
ma iluongo na yweyo. To duka moro ne oket achiel momi iluongo ni kantin. Ne en duka achiel mane wuodwa moro ni Celestin Mariwa Geko gi Jekton Okuna. Mage jok mane ochako kanyo. To Center kata gweng' ma ayweyo ni landore kod weche kata timbe mage. Umbwa landore mana nikech pigno. Kech ka pi pong' tichako ga yweyo. Koro ka ipenjo kata e simo ni ta yweyo dhi nade. Koro miya yweyo ka landore saidi na yweyo. To gi pur mar mchele be. Ka iluongo ni ayweyo kantin kama pi ne yweyo ji. Koro iparo ni wadhi ayweyo. Ka pi opong' to pi yweyo gi wadhigo, ute wa pi dhigo, gwendwa pi dhigo. Pi emomiyo ng'ewa sana. Pi ne ywewa ka kabisa. Once ni pi nobiro, kata ka mwachung'eni, pi ne pong'o. King'iyo area ma Nyando, to kapok ikwano irrigation schemes manitiere, ma yweyo nyaka donje iye kanyo. Nyingwa kere ni kopo kae e kama michele yude. Ma ji kawo michele kama e pinge ka pinge. Ka ji ne biro to ji ne dwa manya jopiny moko dwa nwadwa kelo nyara yweyo. Nikech oler kata nyadala ka kata gudala kata kochal kata nyadala no. Oler aler mweni en wendo mobiro. Poge gi wendo mobiro manyo nyako mondo kendi tek. Ten gudala. Kora yweyo ni jopiny ten ong'e ni kama idwaro nyako maler kata idwaro yugui maler dhi yweyo. To bende nitie dongruoge ma Center kata gweng' ma yweyo osenyuolo ne jodak ma alwora ni. Chon ne onge kata kama inyalo wang'ie gimoro. An atimo welding ka, mana achiel kuom dongruok. Wan gi otende ka, waneno ka wan kod dongruok ka kod dukni. Tie wuodwa moro kae ogeronwa gimoro na yweyo chogo. Mano dongruok obet. Chiro ba neno ka kawuono obiro, en mani kama chiro bede maonge. Be wan go gorofa kacha nyaka Dios dake Sunrise kacha. Wan gi skul ogero mang'eny ma nyithindwa some. Wan gi college e ayweyo ka mane gima pok nwaneno. Sani yudo ka ndara bet ber inyalo ne ndara ne pok nopa. E diere machon ndara ne onge. Chon ne ok wanyal neno stima. Sani stima nitiere nyaka e gwenge. Kochakore ga yweyo Center ka nyaka e gwenge piny kocha cha. Chon ne osiptal mane wan go nen mana Ahero kende. Sani waneno ko osiptende oluoro kila mahali e yweyo ka. Yore ne pok opa, to sani wayudo ka kata condition gi ok ber ahinya, to mano nikech mana pi mar yweyo no ema pod yweyo gi. Chon ne gedo ne onge ne gin mana udi moko maraon. Otuchi mathin mag lum. Ema nitie to sani mag lum go sani ok nyal yudo. Rem mage ma pod gin go mage kwayo ni kokele alwora ma ayweyo. Ta yweyo nyalo dongore machal kod gwenge mamoko. MCT mono ona ndara kia yweyo kirieko po ndara onge. Ndiche richo. Kwayo man go maduong' kabisa chiro. Kechi mine maloke iye ka gin giloko me bath ndara. To ndara kanyo rach nikech ka mitoko baro to nyalo kadho gi ji te. Koro ing'eni kodhi ochok gi kamoro achiel molos chiro. Koro kata jojuok biro kanyo juogo gi to koro ber. To mae ni jajuok idwa ni ji ng'ad license to chiro to onge. Koro gima jo county konyowa go onge. Kwayo ma wan go awakwayo sirikal mondo mi olos mayo madhi kae. Chakra yweyo ka nyaka Center mon Kopon. Orach kabisa kendo mtoka ok nyal kalo. Sani kata sani pi opong' kacha chama serious. Waremo gik mang'eny ma fertilizer kiketo kanyo pi dhigo. Koro wadwaro ni mondo sirikal okonywa ogonwa daik koa Yalbiego kachomo Rariw mwalo. Nitiere kanyo ma awacho olo mbogra kanyo koro chala slab miweni kanyo en gima nogo gi simiti. Koro wakwayo sirikal miyo mondo okonywa kanyo, miyo mondo pigni odar. Mondo pigni owe kethowa kaka timo wani. Mokwongo waonge chiro mar mchele. Mchele kwase kayo to wause e bei marach nikech waonge chiro. Mar ariyo, canals makelonwa pi mar mchele. Ok waonge gi pump magonwa pi. Ka wanyalo yudo pump magonwa pi to ochele wanyalo puro e yo mayot. Canals manitiere odinore. Ka sirikal nyalo konyowa e yawogi to mondo konywa. Mar ariyo, mondo mi wakony pi mapong' ayweyo momiyo ayweyo bed ayweyo no. Onego konywa dikes. Giyawnwa aoche mondo pi kapo nopong' to dhi mwalo mayom mondo kik turji mondo ayweyo we bed ayweyo ong'e bed ayweyo maber. Nyakwara mogi managi kanyo ema chopo gode giko matilo ma kawuono. E chenro ni mar ng'e gwengewa
kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi mar medo ng'eyo nono mar gwengewa mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma boduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Kuom gajuang mano kane nonro mara yueyo mano kanye thurgi Deva Wino kachiel Gameri Nyamwalimu ginyisa kacha ne ging'eyo adier gin bentie mago mana gikia koro gibedo kod ng'eyo. Limbe mar kambi mar Safaricom e gwenge duto mapacho kae bwo chenro mar Sambaza Furaha na Safaricom modonje odiochienge mar ariyo e gwenge ma imbo mar piny Kenya. Safar no kawuono chakore gi boma Bungoma nyaka boma Kakamega ka Safaricom dhialo kes tembegi gi mwandu ma Christmas. Fredrick Omondi nigi ler. Mae e kaka chal ne en e boma ma Bungoma ka Bernard Manyuru ma en jadak makanyo bedo achiel kuom jogo ma obedo joloch mag mwandu mane ichiwo gi kambi mar Safaricom e bwo chenro ma Sambaza Furaha na Safaricom. Nimefurahi sana kupata mbuzi mahali hapa kwa Safaricom na ninawaomba tena waendelee hivyo hivyo kutusawadia ndiposa tukule Krismasi kwa amani. Kawuono safar ma Sambaza Furaha na Safaricom ochakore gi Mayanja e kaunti ma Bungoma. Mary Wafula bende oyudo mich mar gweno seche ma Safaricom medo chwalo mor ne kastembegi e kindegi ma gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo nikasema acha tu pia mimi nifuate. Alafu nikakuja kumbe nilikuwa na bahati. Safar mar Safaricom koriwore gi kambi mar All Media Services kawuono olimo boma ma Bungoma, Mayanja, Harambe, Koyonzo, Ogalo, Mumias kod Kakamega. Kopogore gi chiwo mich, Safaricom bende kwayo kastembegi mondo otangie achudhe ma wuondore ni gin apisas mag Safaricom kendo kwayo gi nonro gi mag simu kaka pin mar M-Pesa. Naona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza *334# na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that we'd like to get from our services, our platforms, and I think it's a win-win situation. So they are winners, Safaricom is winning and we are also winning and we're having a lot of fun. Kiny chieng' tich adek, limbe ni ne donj kaluo ka safar no dhi chakore gi Yala kendo chomo boma ma Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, nyaka chuny boma ma Bondo. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuken TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te.
Ogdiang watch every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, Manera Mogi TV. Mondo mi yudi skisa tiun mar Mili Nyarasembo D star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel as Ramogi TV e od jothumbe duto. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den giradhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Tim Kenya mar Harambee Starlets owuok pachoka midhiao makawuono kadhi e piny mar Morocco motolne tuke ariyo mag osiep e kindgi gi Joburg tuke gi Morocco. Tim no mitao gi kocha Beldino Demba oriwo jotugo mantiere kod lony gi mago moyudo luong margi mokwongo e Tim Kenya. Captain mar Junior Starlets Elizabeth Ochaka gi Christina Adhiambo oyudo luong margi mokwongo e Tim Kenya ka jagol Christina Adhiambo bende biro tugo e tugono mar osiep. Jatugo matugo ne club mar Trinity e lig maduong' mar Wakini pachoka Jacqueline Chesang gi Dana Cherono matugo ne Viga Queens bende oyudo otiko. Starlets biro tugo tukgi mokwongo chieng' tich abich kapok gitieko tugo mar ariyo chieng' tich ariyo juma manyien. Jokenya pod medo loyo omenda kokalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot ka jaloch manyien en Michael Ochieng mawuok Kisumu. Ochieng oloyo omenda mar 100,000 bang' yudo duoko 13 mag tuke mane oketo. Ochieng ma jahigni 28 wacho ni odhi tiyo gi omenda go e bugo hande mar wang'o chuma e kadak Mariat, kaunti ma Kisumu. Ko jiwo Jokenya mondo dhi nyime gi tugo makamano. Jotugo sani nigi thuolo mar loyo mich e tok nyiri machuok okalo e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Kwa majina naitwa Ochieng Omondi Michael, natoka Kisumu. Nilijaribu kucheza Shabiki Super Jackpot. Nikajaribu kumanage kupata 151,821 shillings. Hii pesa itanisaidia sana. Nitajaribu kufungua naye biashara ya duka. Niko sawa. Sikukuwa na hiyo pesa na sasa niko nayo. Sasa niko na furahi. Kina pengi marito dhialo odiochieng' mar World's AIDS Day mibago tarik 1 dwe mar 12. Duol mar National Syndemic Diseases Control Council komakre gi riwruok matao tuke mag ng'wech ma pachoka Athletics Kenya ochano ng'we mag nus kenda mabiro bagi alap manyayo. Ng'wegi biro tiyo godo mar chwalo ng'eyo e kind joma yowuoyi mar keto maine weche mag ngima anyako tudre gi weche mag ayaki ka singo bende ochwal gi riwruok mar AK ni ng'wen gi biro keti kaka ng'we madongo higni mabiro. This event carries a clear urgent message in the race against time, a call to end AIDS as a public health threat by 2030. Achieving this goal, which requires unwavering involvement and commitment of every sector of the society.
The organization and realization of this marathon highlight the strength of multi-sectional collaboration. This is an area that we need to partner and work also with our athletes. There are also quite a number of them. We never know what could be facing as families or individually. So this is an area that we have to work together very closely to ensure that even our members from or athletes fraternity could also use this as a platform to fight against doping, not only even individually, but also their family. Jatugo mawuok e piny mar Ingresa Ivan Toney noloo gunde ariyo kendo konyo klab mar Al Ahly lo klab mar Al Ain magin joloch mokalo e tuke mag Asian Champions League. Bang' wuok amodhi nono gi nono e dakika 45 mokwongo. Toney noloo gol mare mokwongo bang' yudo opira kowuok kuom jatugo machon mar Manchester City Riyad Mahrez dakika mar